Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya. Aduoko ne Nyasaye erokamano kendo. Chieng' maber machalo kama ma Nyasaye oseyawonwa piny. In janeno mara, arwaki wach Nyasaye ma kawuono e Lolwe TV. Nyasaye osemiyowa thuolo makende kendo oseritowa maber. Adwa ni mondo iduok ne Nyasaye erokamano nikech osetimoni maber, oseriti maber. Juma mangima pok waromo, to kawuono wachako waromo kendo. An bende aduoko ne erokamano nikech ber mare mosiko manyaka chieng'. E kit ngimana aseneno Nyasaye katimo maber. Aritane aseneno maber, aseneno gweth mare, asenene ka Nyasaye ma jang'uono. Aduoko ne erokamano, adwa ni mondo walam Nyasaye kwadhi chako wachne, mondo mi wachak wachne kaachiel kamoro ma intie, kul wiyi piny mondo walam Nyasaye. Jehova Nyasachwa, in e jachwech polo kaachiel kod piny. In e Nyasaye mangima ma ok lokre. Nyasaye manyoro matinende kendo manyaka chieng'. Nyasaye mane nitie, Nyasaye mantie kendo mabiro bede. In jaduong' mar ndalo, onge moro kendo mipuoro kodi. Nyasaye in eminyalo gik moko duto matek kuom dhano to nyalore kuomi. Igolo nyaka maricho tiketo mabeyo. Nyasaye aduokoni erokamano kuom rito jogeni juma mangima kendo warumo kodgi chieng' ma kawuono. Alamo ni mondo mi kwe mari obed kodgi. Nyasaye ritgi kendo imakgi. Gwedhie nyaka Lolwe TV Nyasach kwe, nyaka jogo matiyo e Lolwe TV. Aketogi e lweti, agwedhogi Nyasach kwe, alamonegi mondo mi ber mari onere e kit ngimagi. Iting' gi malo kiwuotho kodgi ndalo ka ndalo, kinde ka kinde Nyasaye, kinyisogi yo maber monego giluw. Aduokoni erokamano. Kwachako wachni Nyasach kwe, bed kodwa, kwawacho wachni, ibed e kindwa. Duong' kod pak nodog polo malo, e nying Yesu ma jawar. Amen. Haleluya. Aduoko ni Nyasaye erokamano, Ruodh ngima, Ruodh polo kaachiel kod piny, kuom yawonwa piny kendo miyowa odiechieng' machielo machalo kama, kuom riti in janeno mara, an be Nyasaye orita maber e juma mangima pok waromo, to kawuono ni Nyasaye osechano kendo oseyiedho nyaka warom, mondo mi wawinje wachne gima nego kawuono kodwa. To kapok adhi mabor, adwa ni mondo kama intie janeno mara, kul wiyi piny mondo walam Nyasaye waduokne erokamano. Nyasach kwe waduokoni erokamano, i Nyasaye ma jaber, i Nyasaye mangima, i jang'uono, i Nyasaye ma jakedo, i Nyasaye ma ok lo, i Nyasaye ma nyoro matinende kendo manyaka chieng', in Nyasaye mabiro bede, Nyasaye mantie kendo mane nitie. Aduokoni erokamano jaduong' mar ndalo, in Nyasaye manyalo gik moko duto, onge matek manyali. Dhano to nyalo rem, Nyasach kwe in to ok irem. Iber mosiko manyaka chieng'. Alamo ne janeno mara kuom rite Nyasaye kendo igwedhe, timne maber e kit ngimane seche machalo kamagi. Aduokoni erokamano be kuom Lolwe TV Nyasach kwe. Itelne jok matiyo e Lolwe TV, itelne jotelo mag Lolwe TV, itelne gi kendo iting' gi malo Nyasaye, migi kwe mari makende, ng'uono mari mondo obed kodgi Nyasach kwe, kitelonegi kendo iritogi, inyisogi yore mabeyo mondo giluw Nyasaye. To duong' kod pak nodog polo malo nikech Nyasaye ma jaber, Nyasaye mangima. Aduokoni erokamano kendo apako nyingi maler. Akwayi Nyasaye, timne maber e nying Yesu ma jawar. Amen. Iluonga ni Pastor Sam Boy. Ajayalo mayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise to antie kama ni Kangundo Road. Koro iluongo ni Kangundo Road Worship Center. Kangundo Road nitie Nairobi Eastlands. Kanisa nitie kamoni Njiru. Kiluwo Kangundo Road kia Outer Ring Road tichopo kamoro ni Njiru kisekalo Kayole Junction. Kanyo nitie petrol miluongo ni Ola Petrol Energy kata petrol station. Toke kanyo ema wantie, nitie barabara mar Maramba riko ka Cham kia town. Kanyo ema mita manok tu koa e petrol kanyo ema wantie. Nyasaye ber seche duto, waseneno kotimo maber kendo en Nyasaye mangima. Awacho kendo ni iluonga ni Pastor Sam Boy. Adwa ni mondo asom wach Nyasaye e buk mar Jeremia 7. Wadhi chake matindo 1 nyaka 11. Owacho kama: Wach manobiro ne Jeremia moa kuom Jehova niya, Chungi e dhoranga od Jehova kendo iland kanyo wachni kiwacho, winjuru wach Jehova un duto mag Yuda madonjo e dhorangeye magi mondo ulam Jehova. Jehova mar ogendini mag lweny Nyasach Israel owacho kama: Losuru yoreu gi timu, kendo anamiu dak ka. Kik ugen weche mag miriambo kuwacho hekalu mar Jehova, hekalu mar Jehova, hekalu mar Jehova e gin. Nimar kuloso yoreu gi timu adier chutho, kupogo kare e kind ng'ato gowadgi, ka ok uthago ng'a mawendo kata nyithi kiye kata chi liel kata chwero remo ma onge gi bura kar kani, kata luwo nyiseche moko madikethu, eka enamiu dak ka e piny manamiyou kwereu chon obedi piny nyaka chieng'. Neuru ugen weche mag miriambo. Neuru ugen weche mag miriambo ma ok nyal konyou. Koso udwaro kwelo gi nek gi terruok gi kuong'ruok mar miriambo gi wang'o ubani ni Baal kod wuotho bang' nyiseche moko mane ok ung'eyo. 10 wacho kama: Udwaro biro e odni moluong gi nyinga, kuchungo e nyima kuwacho, osegolwa e chandruok, mondo utim wechegi duto mokwer. Odni oluong gi nyinga osedokonu od jokuo koso? Odni moluong gi nyinga osedokonu od jokuo koso? Neuru an awuon aseneno gi wang'a timno, Jehova owacho. Ada wuoyo kuom wach maketo wiye ni timo dwaro mar Nyasaye. Timo dwaro mar Nyasaye. Muma wuoyo kuom janabi Jeremia mane tiyo tich Nyasaye e piny Israel, e piny Juda. Nyasaye ne jawuoyo kod Jeremia mana kaka nowuoyoga kod jonabi mamoko. To nokone Jeremia kowuoyo kuom ode, hekalu mare mar Nyasaye. Nyasaye en Nyasaye mangima, o Nyasaye man kod teko, o Nyasaye maneno, o Nyasaye mawinjo, to Nyasaye matimo. Nyasaye ok en mbas dhano, nikech dhano en mochweyo. Nyasaye osebedo kuom higni gi higni ma ok wang'eyo ni en higni marom nade, nikech ang'e ni Nyasaye nobedo kata kapok ochweyo piny gi polo, to ne entie. Miyo Nyasaye kawuoyo to wacho gimong'eyo. To kowuoyo to wacho gimong'eyo ni kata dhano wuon komiyo to nyalo timo. Nyasaye ong'eyo ni nitie gima dhano nyalo timo, to Nyasaye ong'eyo ni nitie paro ma dhano nyalo bedogo mopogore. Miyo Nyasaye nyalo wuoyo kod jogene, jotich mage. Onyalo wuoyo kod jonabi mage. Onyalo wuoyo kata piny masani gi joyalo mayalo wachne. Onyalo wuoyo kata kod pastors matiyo tich Nyasaye. Onyalo wuoyo kod bishobe bende. Nikech en Nyasaye ok olokre Muma wacho kamano. En Nyasaye ma gik manotimo ka pod onyalo timo kata kawuono. O Nyasaye mangima, o Nyasaye matimo maber, o Nyasaye mohero dhano, ohero jogene. Miyo sama Nyasaye wuoyo, dhano nyalo kawo weche Nyasaye gi kiawa. Dhano nyalo neno ka gima Nyasaye wacho ok oromo kode. Dhano nyalo pingo kaka dhano, to ok ong'eyo ni Nyasaye mopingono, kata Nyasaye mopingono, Nyasaye mochweye kendo omiyo wachno. Miyo Muma wacho ni weche mwasomo e Muma ka giduto ok ginikal. Weche mosomo maka giduto ok ginikal. Weche ma Nyasaye osewacho gin weche ma ok nokal. Muma wacho Zaburi ni weche mag Nyasaye ogurore polo malo nyaka chieng'. Miyo muma wan go kani oting'o wach Nyasaye, to weche Nyasaye go ogurore polo malo. Emomiyo Yesu nowacho chieng' moro ni duto biro kalo, mag piny biro kalo, gimoro biro kalo, to wachna mawacho to ok nokal, biro siko manyaka chieng'. Miyo Nyasaye ne wuoyo kod jogene. Owuotho kod nyithind Israel ei thim. Owuotho kodgi kogologi e piny twech Misri. Owuotho kodgi kokalo kodgi Nam Makwar. Owuotho kodgi kokalo kodgi nyaka aora Jordan. Nyasaye nowuotho kodgi mochopo nyaka kodgi e piny manosingonegi. Moterogi mokonegi ni koro daguru ka, asemiyou piny. To nochopo nyaka kama koro jok mane Nyasaye owuoyogo, mane oneno gik madongo mane Nyasaye timo, nyaka gikogo mabeyo mane Nyasaye timo, nyaka duong' mar Nyasaye kane gisetho. To joma tindo mane ok oneno duong' mar Nyasaye diere ka, ne wigi ochako wil kod Nyasaye. Mana kaka sani neno ojende mang'eny osechako balo wigi wil kod Nyasaye. Gikia kuma Nyasaye oaye kata gi jonyuolgi, kata kuma Nyasaye, gik ma Nyasaye osebedo ka timo e higni mokalo ka, ok ging'eyo. Miyo Nyasaye nowuoyo kod Jeremia mokone niya, dhi ichung' e dhorangach. Dhi ichung' e dhorangach mar hekalu. Nikech dhorangach e kama ji kalo kadonjo e hekalu. Nikech hekalu en e kanisa kama ji lame Nyasaye. To Nyasaye ong'eyo jok malame gadiera, to Nyasaye ong'eyo jok ma ok lame gadiera. Nyaka jotichne matiyo ni Nyasaye ong'eyo, nyaka jotichne matiyo gadiera, to nyaka jotichne ma ok tine gadiera be ong'eyo. Miyo ng'ato nyalo ndhodhore gi nyim Nyasaye kowacho ni atiyo ni Nyasaye, to Nyasaye ng'iye to wacho ni ma opoklo, ok otina. Nikech Nyasaye ong'eyo jogo ma jogene. Nyasaye ong'eyo ng'ato ang'ata mawuotho kode gadiera. Miyo jok madhi od Nyasaye, Nyasaye ong'eyo jok madhi lame gadiera, to ong'eyo nyaka jok madhi adhiya, nikech en chieng' odira, chieng' dhi e kanisa. Miyo Nyasaye nokone janabi Jeremia, dhi ichung' e dhorangach. To sama isechung' e dhorangach mar hekalu, ji biro biro kadonjo kendo gikalo, gidonjo e hekalu, gidhi lemo. To ji biro kod wechegi giwegi ma an awuon ok amiyogi, weche ma an awuon ok apuodho. To gibiro wuoyo ka giwacho ni od Nyasaye, od Jehova, ma hekalu mar Jehova. Ging'eyo very well ni mano hekalu mar Jehova. To kuom adieri en hekalu mar Jehova. To gik mane gidhi timo e hekalu mar Jehova ne ok gik ma Nyasaye dwaro mondo gidhi gitim. Gitimo timbegi giwegi ei od Nyasaye. Gikawo gigi ma giwegi ma gihero, gik ma chunygi dwaro ema gidhi gitimo e od Nyasaye, to ok gik ma Nyasaye dwaro mondo gitim. En tieng' manosebalo, tieng' manosekalo, obalo morie kumoro nono, ok ging'eyo gima Nyasaye dwaro mondo gitim. Gibalo kod Nyasaye Jehova margi. To wacho ni an Jehova mar ogendini. Nyasaye ok nyal chuno ng'ato gi tichne. Nyasaye ok nyal chuno ng'ato gi lame. Nyasaye ok en Nyasaye machuno ji. Nikech ong'eyo ni ng'ani to an machweyo. To ka nasekone mondo mi olama, adwa olama. Dhano ochopo kama gidwaro ni Nyasaye koro ochun-gi gima Nyasaye dwaro gitim. Nyasaye onge gi haja mar chuno dhano. Nyasaye onge gi haja mar chuno ng'ato gi gima onego ng'ato tim. Nyasaye odich kod ng'at matimo gima odwaro. Nyasaye odich kod ng'at matimo gima ohero, gima Nyasaye ohero. Miyo mowacho niya, ni wach nobiro ni Jeremia moa kuom Jehova niya, chung' e dhorangach od Jehova. Nyasaye osuru jatichne mondo ochung' e dhorangach e ode, nikech nitie wach ma Nyasaye dwaro mondo owach kod jogene. Nitie wach ma Nyasaye dwaro mondo owach ne ji. Sama idhi od Nyasaye, midhi lamo Nyasaye, idhi timo ang'o e od Nyasaye? Nitie weche monego iper kiparo kendi iwuon e chunyi ma iye sama iwuok e odi kidhi e od Nyasaye, ni to ang'o matera e od Nyasaye? Tadhi timo ang'o? Ka ok kamano, to Nyasaye biro oro wachne kuomi. To biro oro wachne kuomi, to biro nyisi gima dhi timore kuomi. Dhi chung' e dhorangach. E dhoranga oda. Kama ji kale kadonjo, to wacho niya, Owacho niya, kendo iland kanyo wachni kiwacho, winjuru wach Jehova, un duto mag Juda, madonjo e dhorangeye magi mondo ulam Jehova. Mati Nyasaye kaluwore adieri to wach Nyasaye onego yud e od Nyasaye. To Nyasaye noseneno ni kare ode kacha ok oromo mondo mi janabi ne odhi odonj e iye kalando wachne nikech joma dhi kucho ok dhi manyo Nyasaye. Koro Nyasaye oromo kodgi e dhorangach. Dhi chung' e dhorangach mondo inyisgi wachna. Dhi chung' e dhorangach mondo inyisgi gima dwaro mondo ging'e. Kata obedo ni kamano ni gidhi e oda to nitie wach madwaro mondo giwinji. Gin ji adi kata e piny ma sama wantie ni madhi e od Nyasaye to ok lamo Nyasaye onge chunygi ma iye. Gin ji adi madhi lamo Nyasaye to weche ema gigangorego mapek. Gin ji adi manyalo wuok e utegi ni gidhi e od Nyasaye to kare en gi wachne moro ma iye ma ok ofwenyore. To Nyasaye owuon modak e pande polo malo to fwenyo nyaka gik ma siri mantie e chuny dhano, nyaka gik ma iye ma ng'ato ang'ata ok nyal ng'eyo, Nyasaye to ng'eyo. Miyo noseneno ka entie polo malo moneno ni kare oda osenywandore, oda ok ber, oda nitie kod anjawo, oda nitie kod weche mathoth, oda ni osekethore, dhano ok bi e oda ni mondo mi olama. Nyasaye ok odewo wang' ng'ato. Nyasaye ohero ji te. To ng'ama timo gimodwaro, mano e ng'at ma Nyasaye odich godo. To ng'at matimo gima Nyasaye ok dwar, Nyasaye biro oro ni jatichne mondo mi owuo kodi. To kata ok ibiro bedo matek, to Nyasaye owuon biro kawo hatua mare owuon kaka Nyasaye. Ng'e ni en mondo ochweyi, mano nyaka ing'e mokwongo. Ni koonge to in be ionge. To nikech entie, koro intie. To miyi nyaka ndalo e piny ka. To bende ng'e niya, ni ndalo ma Nyasaye omiyi biro rumo. Nikech gimoro amora nigi expiry date mare. Kata marino bende biro rumo. Kik ipar ni ibiro bedo e hali ma intieno nyaka chieng'. Miyo parie Nyasaye sama pod ingima. Parie Nyasaye sama intie. Parie Nyasaye kaachiel kod wachne. Parie Nyasaye mondo mi iduog kuome. Aduoko ne Nyasach kwe erokamano. Owacho kama, losuru yoreu gi timu. Nyasaye wacho ni mondo walos yorewa kaachiel kod timbewa. Oseneno gimoro amora mwatimo ma ok ber. Oseneno gimoro amora mwatimo ma ok long'o. Omiyo owacho ni walok timbewa kaachiel kod yorewa. Janeno mara, yori chal nade kod Nyasaye? Timbeni to chal nade kod Nyasaye? Wuodhi chal nade kod Nyasaye? Ineno ka in nade kod Nyasaye? In maber kod Nyasaye koso in marach? Emomiyo wanyalo lamo lamo moko to ok dwoki. Wanyalo wuotho kendo kuom mar Nyasaye no kabisa to onge gima timore e kit ngimawa. Nikech chunywa ma iye gi paro ma wan go ok oriere tir kuom Nyasaye. Miyo gik mwadwaro wanyalo koso. Nikech Nyasaye ok bi miyowa gik moko to chunywa ma iye to ok nitie kod Nyasaye. Omiyo mano ji osekier mosedhi mokalo kama Nyasaye mondo ji wuothie. Ji sani wuotho e yore moko mopogore gi mag Nyasaye. Kanisni nitie, ok adagi. Akono ka pile ni an ok aland din na mantie. Din to antie din. Ng'ato ang'ata nigi dinde. To antie din. To mohingo din en Yesu wuod Nyasaye. En ema oting'o dindego te. Ohingogi. Koro mi an mana e din. To din na no to ok tera polo. Nikech din anyalo bedo ni an e din tarem gi piny ka. Jodindego te ok dhi e polo. Ji te madhi e kanisa ok dhi e polo. Jok mowuotho e din go ok dhi e polo. Mana ng'at moyie kuom Yesu kende ema dhi e polo malo. Bende iseyie kuom Yesu no kawuono? Koso in idhi adhiya e kanisa ni wuotho ni in gi kanisa, aja kanisa ma kama. Mano ok oromo. Ndalo nitie mabiro, ndalo giko. Ma wuon Nyasaye biro chung' e dhorangach be. Kong'iyo ji kabiro. To biro koro adier ma to wuoda, adier ma to nyara, adier mana jatichna. Tibiro mana yudo pok kaluwore gi tich mitimo sani. Ok gima itimo kiny. Mana mitimo sani. Nikech kata ng'ama ondiki machamo mshahara mondiki e tich, ichule mana koluwore gi tich motiyo. To sama oweyo tich ma tijno rumo, onge mshahara moyudo kata achiel. Sama oretire, onge mshahara moyudo kata achiel. Ka tich oriembe, onge mshahara moyudo kata achiel. Ka tich okethore, kata kambi ogore piny, onge mshahara. Miyo sama itiyo ne Nyasaye en sani. Temo Nyasaye odiche kodi, ema odwaro ni mondo mi itine kendo iwuotho kode maber. Owacho ni yore ni nyaka iloki, timbe ni nyaka iloki, yore ni gin mage, ang'o misebedo kiwuothe, biwuothe makare gi Nyasaye. Timbe ni gin timbe machal nade kidhi od Nyasaye. Muma wacho kama. Owacho kama, Matindo 7 wacho kama. Wasomo 8. Neuru ugen weche mag miriambo. Neuru ugen weche mag miriambo ma ok nyal konyou. Nikech dhano nyalo dhi e kanisa giwacho ni od Nyasaye, od Nyasaye, od Nyasaye. Nyasaye ok odewo kata kiwacho ni mano ode. Ok odewo. Tek ni itimo mana gima odwaro. Ka ok itim gima odwaro to ok odewi. Ni od Nyasaye, od Nyasaye, od Nyasaye. To wacho niya, ni to kamodhi e odano, kamodhi e odano, to miriambo to ok uweyo. Nitie gik moko thindo thindo ma dhano ok ong'eyo ga. Ni kare miriambo be kare en ga richo. Dhano ok ong'eyo ga mano. Miyo miriambo to ji riambo to gin ei kanisa. Dhano ok ong'eyo ni miriambo en richo. To Muma wacho ni miriambo ok en gima ber. Miriambo en richo matero ng'ato e mach. Kata kawuono ndo nitie kama miseriambe. Jogi seriambe ne ng'ato kawuono. Koso pok riambo. To miriambo miriambo gono, chunyi mayong en riambo. Mano en richo. Ma Nyasaye nyiso jo Jeremia ni jogi wacho niya, ni jogi riambo gi nyinga. Kendo gigeno weche mag miriambo. Ni kiwuondogi to gik miwuondogigo ema giyiego. Adwa koni ni an awuon ok an jasik josiasa. To josiasa kang'eyo higni masedak e piny ka gi masegoye kura, ang'eyo jasiasa maber kaka en. Nitie josiasa mabiro mana gi dhogi pere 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 to wuondi. To ng'ama wuondi no ema idhi gore kura nikech en ema owuondi. Onyisi gik ma ilo nyaka iti miparo ni beyo. Ka tidhi tiyiere to kiseyiere to higni 5 rumo gi en achiel ok ine gik mane owachonu ka. Nikech ihero miriambo, miriambo mihero. To ng'at manyisi adieri ni an to kutera tabiro timo ma gi ma gi ma to ma ok anyal timo. Owacho ni ma ok nyal tich. To en jadieri, en ema onyiso adieri, gima osudo e gima onyalo timo adieri kodhi. Ok nyal tame. To ok udwar ng'ano. Ni ng'ano ema wacho adieri. Miyo dhano ohero miriambo. Kata mana kanisni mwadhiye sani, ka nitie ng'at ma wuondo ji, to dhano dhi pong'o kanyo nikech owuondou. To ng'at ma wacho adieri maler, injili maler, iyudo ka ji dhi kuro manok. Nikech ang'o? Dhano ohero miriambo. Gimiwuondogie to gihero gidhiye te. To kama onge miriambo to dhano ok dhiye. Kama adiera nitie dhano ok dhiye. Omiyo dhano omiyo nitie wach ma ngero mawacho ni adiera en sum. Nikech ng'at manyiso adieri ok ibi dwaro. Idwaro ng'ama wuondi. Nyasaye to jadiera. Emomiyo ni ji mang'eny wach Nyasaye ok giriere tir nikech Nyasaye dwaro adiera kendo wuoth adiera. To ng'ama ni adiera no ema Nyasaye odich to be Nyasaye dwaro mondo otelne, Nyasaye owuothgo maber. To mano e ng'at manyalo yudo konyruok kuom Nyasaye. Mwacho kama 10 9 wacho kama, koso udwaro kwelo. Mano Nyasaye penjo jogene. Koso udwaro kwelo. Wasewuoyo kuom miriambo. Nitie moro iluongo ni kuo. Koso udwaro kwelo. Koso udwaro neko. Mago gik moko te mantie ka. Ma Muma penjo. Nitie koso udwaro kwelo. Gi neko. Gi terruok. Gi kuong'ruok mar miriambo. Gi wang'o ubani ne Baal. Baal ing'e ni Nyasaye manono. Nyiseche manono ma ji lamo. Gi wang'o ubani ne Baal. Itimo misango ne Nyasaye ma onge. Nyiseche ma ji ok ne. Rombo adi museyang'o kutimogo misango? Diek adi museyang'o kutimogo misango? Donge kata gwen bende usechinjo kutimogo misango? Misango mitimono itime ne ng'a? Ng'ama nade miyang'o ne dhieno? Ng'ama nade miyang'o ne dienno? Ng'ama nade miyang'o ne gwenono? En misango mar ang'o? Ni wantie kod nyasi mar mago gin misengini mag nyiseche. Mage wang'o ubani ma Muma wacho. Owacho niya, ni to gik ma ji ohero gin gik machalo kaka nek. Gik machalo kaka kuo. To jomoko kwalo to kiny tene kanisa. Kendo ting'o bade malo. Sama ji wero maler maler, en be owaro maler maler. To lwete to gangore gi gige kuo. Oting'ore mapek, remo mar ng'ato manotho kamoro ywakne. Muma wacho niya, ni to gi terruok, terruok mar chode bende ogangore kuome. Nyalo bedo ni achiel kuom gigi ema en go. Nyalo bedo achiel kuom gigi ema in go. Terruok. Mago gik duto te ma Nyasaye okwedo ni ok owinjore mondo otim ei od Nyasaye. Aparo nasomo wach Nyasaye. Aparo nasomo gima Jeremia nonyiso nyithind Israel ma ok onego timre e od Nyasaye. Ukuong'ori kod miriambo, kuong'ruok ni mok wach Nyasaye achiel, Nyasaye mana machiel. Naneno, naneno adieri, okuong're gi weche mag miriambo mondo omi nyawadgi cha odonje makosa. Kata kimake to make, kata kitweye to tweye. Nikech ok odware, okuong'ore go. Ne aneno kotimo adieri, aneno kokawo gino. To kare onge. Imano nyawadu makosa. Kuong'ruok mag miriambo. Kod wuotho bang' nyiseche moko ma ok ung'eyo. To udwaro biro e odni moluongi gi nyinga, kuchungo e nyima kuwacho, osegolwa e chandruok. Osegolwa e chandruok. Ma e sa ma koro osechopo kidhi od Nyasaye, king'eyo ni igangori mapek intie kod weche mang'eny. Ema miyo samoro ngimani balo yo, ok ochomo kuro. Ema miyo samoro iparori gi weche mang'eny nikech wecheni ok luw yo maber. Ema miyo samoro kiwuotho kata kitimo timbeni to onge moriere tir. Nikech gik mitimo tidhi ok idhi gi Nyasaye, tidhi gi nyim Nyasaye kendo od Nyasaye, tidhi wacho ni in ng'at Nyasaye. Miyo Nyasaye bende iye wang' kodi, miyo wecheni ok nyal dhi kore maber. To koro Muma wacho niya, ni to seche mosetimo kamano, to uduogo wacho niya, ni uwacho niya, ni odni, Nyasaye wacho ni odni noluong gi nyinga, osedokonu od jokuo koso? Neuru, an awuon aseneno gi wang'a timno, Jehova owacho. Nyasaye oseneno gi wang'e en owuon. Ode ok iluong ni od jokuo. Koso kia ni nitie jok matinde gidhi ma kanisa mar kuo. Mecho nitie kanisa, koso kia mano? Nitie jok ma ok chunygi ok kuom Nyasaye odhi mecho. To Nyasaye neno gigi duto te, to owacho niya, en owuon obiro kawo hatua ne ng'ato machalo kamano. Janeno mara, kawuono an kod wach madwa ni mondo wawinjrego maber kendo warierego tir e wach Nyasaye. Kata kwadhi e kanisa, ng'ato ka ng'ato ni kanisane. An kanisa na in be ni kanisa ni. To miyo gik moko mamiyo wan gi shida mang'eny. Mamiyo samoro wawuotho nyaka, ing'e ni Muma wuoyo nyaka kuom jonabi ma jomiriambo. Miyo samoro inyalo e kanisa maber, midhi gori lwet jok moko mawuondi, ma jomiriambo, matimo gik magalagala, ma timbegi chalo gi timbe juoke. Ma ok ondike e Muma ka. Tidhi yie godo adieri gima otimo en gima kare. Nikech isebalo gi wach Nyasaye. Koro miyo wecheni ok dhi maber. Miyo akwayo ni wadog ir Nyasaye. Wamanye yor Nyasaye. Wawinj gi Nyasaye yo makare. To gik moko mineno matindo tindo mang'eny mathagogi biro mana rumo. Adwoko ne Jehova erokamano seche machalo kamagi. Adwaro ni mondo alamie kodi. Adwaro ni adhi e lamo kodi. Nyasaye biro timo maber. Kama intie kulwi piny mondo walam Nyasaye. Duong' kod pak kod od polo malo Jehova. I Nyasaye ma jaber. Aywach wachi ni asechiwo Nyasaye. To gombo mara mar chunya ma iye en ni mondo wawuoth kodi e yo makare. Nyasaye Jehova, nikech iseneno timbewa, iseneno nyaka weche maber maricho mwatimo ma ok beyo e nyimi ei kanisa. To Nyasaye alamo ni mondo waduog iri. Telnwa Nyasaye, telnwa kendo timnwa maber. To duong' kod pak noduog e polo malo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Ka intie pok iyudo Yesu, adwaro alamie kodi mondo iyud Yesu. Nikech ng'ama wuotho kod Yesu mowuotho e roho mar Nyasaye ok nyal timo gik mowachogi. Nikech roho mar Nyasaye biro telone. Miyo daher mondo mi in bende iyud Yesu mondo iwuoth e roho mar Nyasaye. Roho nitie roho maler gi roho mag chunje mag mudho. To wadwaro mar Nyasaye, roho maler, ema mondo otelni kendo owuoth kodi. Wache ni Ruoth Yesu, abiro iri, iwar dhood chunya, ng'wonna ajaricho, golna richona duto te, keta abed ng'ama ler kendo ng'ama kare e nyimi. To naluwi kendo natini. Ndik nyinga e kitabu mar ngima, to gol nyinga e kitabu mar tho. Duong' kod pak odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Namba na en 0722 944 623 kata 0731 495 873 gin e screen ka ng'igenge maber ndika ndika piny go simu walam Nyasaye Nyasaye biro timo maber ng'wono shalom amen Asebiro.